OIMORE kamoro moro ma intiere ro kamano wadong' mayudo thuolo mar bedo kodwa kawo mi weche manyien mag OIMORE ka bendo dhiambo ma kawuono pod mana lweny mar kedo koda math moko podhi pacho ka medore. Kamano bende ya mopogore kata jotelo mopogore mago josiasa pod medo siro lek mar Raila Odinga mar dhi manyo kom mar jakom mar African Union. Nitiere mago e kind mamoko mathoth ma bende waikoni odhiambo masani ma bende ting'o chenro marwa mangeso ka ngeso sani ma bende ting'o chenro marwa mangeso ka ngeso mine wacho. Kawuono ni wajiwo weche mag somo mag science mano ting'o kanyero somo mar science kwano lony manyasani kanyakla koda mano ero mar engineering kata bedo medusa obo bedo kwa twake mano bang'e e chenro ni e mine wacho. Weche mabende wamiyo pek gin magi. Honorable Raila deserves the AU Commission chairmanship given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East African region and the continent as a whole. Jotelo mag duond bura ma UDA osingo timo duto manyalore e siro Raila Odinga mondo yud kom mar African Union. Duol masolo suru pacho ka KRA odino ne ogunde mahew 8,000 mag sukari mokethore Mombasa. Baa zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license. Governor Makirinyaga Anne Waiguru oloro bache duto te county no ka piny owacho olanda pedha ne jogo ma uso math moko podhi. Gimosebedo kathago arethenwa en kaka osegawinjo ka oganda wa makano sakasa en mana ywak ne ofula. Emomiyo wan koro ne wabiro gi panya konyo mar mondo mi ging'e seche mofula biro. Japuonjre moro e skund yawuoyi ma Osenge oloso masin mageto konyo e geng'o midhiero mikelo go ula. Machiegni nyinga jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka par bende ni wechege iluoko kalembui marwa mano RAMOGITV Facebook kanyakla kod YouTube. Ote magi bende chwale lai marwa mar ote machuok ma en 2-3-6-0-0. Jatend piny William Ruto nyiso jotend pinje Afrika kod sirkande mondo ket maino margi e weche mag pur kod nyayo chiemo moromo mar kedo koda dhier mogo tach e Afrika. Kano lose romo ma 37 mar jotend pinje Afrika e romo mar African Union e boma ma Addis Ababa Ethiopia. Ruto kaka jatend komiti mar riwruok mar jotend pinje Afrika e weche mag rito alwora owacho ni Afrika nitiere kod teku mar telo e chenro mag pur e piny ngima ka giketo maino margi e jiwo chenro go. Ruto bende jiwo jotend pinje go mondo ogolo hinga mathiro ohala e kind pinje Afrika. We should do everything to prioritize agriculture and food security. There is urgent need to direct our investments into adaptation, especially in attaining food sovereignty. Last year, as you all know, through the Africa Climate Summit, we made a significant shift in the continent's climate narrative and made commitments on being part of the solution to the climate challenge. In the Nairobi Declaration on climate change and call to action that was adopted at the end of the summit, the continent made commitments to, and I quote, redouble our efforts to boost agricultural yields through sustainable agricultural practices to enhance food security while minimizing negative environmental impacts, end of quote. The African position is aligned with the breakthrough agreements reached in Dubai last year under the UAE Consensus Outcome and the Emirates Framework for Global Climate Resilience, which focuses on giving priority to adaptation to enhance global resilience and reduce global vulnerability by 2030. Governor Makirinyaga Anne Waiguru loro bache duto te county no kirito puodho gi manyien e sama piny owacho landa pedha ne jogo ma uso math moko puodhi magi oyange nyasi mar ik ji 17 mano wito ngimagi tok madho math moko puodhi e county no Makirinyaga. Oyangore ni jal mano uso negi math osemak kendo chwale do 16 kiwe gi rambun ka kongo moneko gin mago mane gin ranyisi e tesendo bila. These men who sold this poison
has been arrested and arraigned before court for a record 16 times. She is given fines that are mockery of justice. And he continued to sell these products. And this is the result that we have here today. Jotelo mopogore mag piny owacho nochopo nyasi mar ikni ji 17 manowito ngimagi tok madho math moko puodhi e gweng' ma Kangai, kaunti ma Kirinyaga. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo doho mondo konygi e lweny mar kedo gi math moko puodhi kochwal buche makamago e mbelegi. We feel very low as a nation that our courts of law, despite being presided over by parents, are working against the very people that they serve by giving court orders to allow merchants of death to continue selling poison to our children. Bendo nyiso jotelo mamoko ahinya matie gwenge mondo okas rito chik e kedo gi math moko puodhi kowacho ni joma math makamago ibiro yud e gwengegi ibiro riembe tich. Hakuna ofisa yote ya polisi atashikwa na kasi apigwe transfer, because that is transferring a problem. Na hizi kaunti zote ni part of Kenya. So wewe ukishikwa na kasi hapa Kirinyaga umechukua hongo watu umekufa, hatuwezi peleka wewe Kiambu kwa sababu utaenda kuua watu huko. So officers mko hapa, nataka kutangazia nyinyi, hakuna mtu atapigwa transfer. Kiamashiri police station and Kangai, we have removed the entire station from constable to OCS to Noaton. Omedo ni piny owacho e lweny kedo gi math biro kawo okang' mager ne jogo duto manyayo loso kod uso math moko puodhi. Wach mosir kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru mabende olando loro bache duto te e kaunti no. Mimi leo nataka kusema hivi. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze. Baa zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo baa zote zifungwe. Jotelo mamoko manochopo kanyo oseyo obila kuom nyayo wach uso math mabandia e gwenge makono. Wakati tumefika kwa prosecution, they are failing us. Wakati wa prosecution tukipeleka kotini, we are being failed totally. Tukifika kwa National Police Service, adigari ni maratofero just kwa sababu wanakula hongo. Ule mtu ambaye aliwauzia hiyo pombe sumu, Your Excellency, mimi naomba afanyiwe murder charge. Maanake hawa ni watu tunazika leo. Jalup jatend piny omedo ni obiro luongo romo kod jokanyo mopogore mar twak e yore mag tieko loso kod uso math moko puodho pachoka. We don't work together. And that is why I said I want the chiefs to come. We have a conversation. We agree. And I'll call Akinaris Wahome and other leaders to come and talk to our chiefs as mothers and tell them it cannot be. It cannot be. Don bura mar UDA wacho ni onge ng'at machielo moromo gi kom riwruok mar pinje mag Afrika maloyo gai mar Azimio Raila Odinga. Jagoro maduong' ma UDA Cleophas Malala kod jatend kweth jod bura mathoth e od bura mamalo Silvanus Osoro olando ni UDA kod piny owacho ma Kenya Kwanza ditimo duto e siro dwaro mar Raila. Jafo marwa mar siasa Chris Owino nigi ler mathoth. E ranyisi makende mayango achiel mar oganda jo Kenya kod chwenye demokrasia mapacho kae, duond bura mar UDA onyenyore e lela mar siro dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar dhi laro kom riwruok pinje mag Afrika AU higa manyien. Our politics is robust and cherished the world over as one of the most desired, liberal and inspiring. It is for this reason that we, the UDA party, is pleased to appreciate Honorable Raila Amolo Odinga's decision
to seek the chairmanship of the African Union Commission. There can be no better person to take the chairmanship of the African Union other than Raila Amolo Odinga. And as a coalition and as a party, specifically the ruling party, UDA, we have decided to put our foot down and support Raila Odinga from the sky, on the land, in the sea, whichever place and whatever avenue that we may be having, we will put our resources to support the candidature of Raila Amolo Odinga. Etwak margi kod jofwamb weche e bwore Nairobi, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala kod jalek kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro wacho ni pinje mag Afrika onego mi Raila kom makamano kaka erokamano kuom kedo ne demokrasia kod telo makare e pinje mag Afrika ma ugwe kod Afrika mangima. The Right Honorable Odinga is undoubtedly an African luminary of unmatched capability. We join many across the continent in restating that Honorable Raila deserves the AU Commission chairmanship, given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East African region and the continent as a whole. Malala oparo ne pinje mag Afrika ni Raila e achiel kuom siro mongirore mosebedo e ong'ala manyime mar kedo ne ratechgi e kinde ma ratechgi irocho kod pinje mag jowagunda. When Africa was struggling to shake off neocolonialism, it was Raila, among other distinguished leaders, who came out to speak of these ills. He measures up to the Africa's greatest sons. Raila was on the forefront of the greatest leaders who have championed the entrenchment of the tenets of democracy and the rule of law. E kinde ni ma pinje mag Afrika kedo motegno mar chung' kar kendgi e weche mag ochumi ma oksiko diedo e dhoudi mag pinje jowagunda mar kwayo kony, Malala wacho ni Raila ema nigi chia moromo mar telo ne Afrika. In my capacity as the Secretary General of the ruling party, I wholeheartedly support his bid. I also urge our party supporters and our general membership to support his candidature. As undisputed statesman of our country, his victory will not only be his own remarkable achievement, but for the country and the region as a whole. Riwruok mar Kenya Kwanza oluongo romo mar jood bura magi odiochieng' makiny mar twak ewi okenge mar siro dwaro mar Raila Odinga mar kawo kom mar Musa Faki. We have called for a PG meeting with a joint PG meeting to be attended by members of the Senate and the members of the National Assembly, drawn from the parties in the coalition of the Kenya Kwanza. And a part of the agenda and part of the thing that we seek to endorse or we seek to discuss and also hear the views of the members of parliament from the Kenya Kwanza is the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga to the African Union chairmanship. Jotelo go kata kamano oketo elela ni chung' margi e tok Raila Odinga e ng'wech mar laro lemo mar jakom AU en ranyisi mar achiel ma pacho kae ma ok weche mag siasa. Yiero mar jakom manyien mar riwruok mar pinje mag Afrika dhi timore dwe mar 2 higa manyien bang' thuolo mar Musa Faki rumo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Masea James Orengo kwedo weche maliekore ni mbii mar duond bura ma ODM nyalo biro dok chien ponono ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga oyudo lemo e riwruok mar pinje Afrika. Mano biro bedo thuolo makende mar duond bura no nyaka ngas kane olose skund pimar mar ageng'e kar chung'od bura mar Rieda e kinde pogo dho ma wuod ma Uyoma. Orengo lero ni Raila en jambete mar kwe kendo koyudo komno obiro nyayo kwe Afrika mangima kendo Afrika duto biro yudo ber kotenore kod weche mag siasa. Omedo ni mbii mar duond buch ODM biro medore kendo tegno ahinya ka Raila oyudo komno. I fully endorse the candidature
of Raila Amolo Odinga to become the chairman of the AU Commission. And I'm saying Raila has vast experience. Raila has impeccable credentials. And Raila has a great vision for Africa. Africa will have a powerful voice in the name of Raila Amolo Odinga. And Raila will assist Africa to come out with a blueprint that will bring prosperity to Africa and positive transformation of the people of Africa. Raila enja Kenya, kendo kura e Kenya ka, to katiba mowacho ni ng'ata maja Kenya nigi haki mare mondo gone kura kata ogone ng'ato kura. Omiyo luoro moro kik bedie. An ang'eyo ni e South Africa osebede miyo moro manobedo chairman e AU Chizuma ne en chairperson e kom mar Raila dhi kawan. Nokotame bang'e dhi go siasa e piny mar South Africa. Be nochung' kaka president obed. Jothum mawuok e counties duto mapacho kako duol matayo chendo mar ratich jothumbe Music Copyright Society of Kenya okwedo okang' ma sirkal dwa kawo mondo ochul osuru mijuogo oganda kuom tiyo gi thumbe ma dho ngere dendo ni copyright kokalo e mbui mar eCitizen. Koloso manzoni e kinde romo ma higa ka higa mar Music Copyright Society, jatatije mare Ezekiel Mutua owacho ni okang' ma sirkal okawno ok nyal tiyo kaluwore ni sirkal ok sir lwedo jathum kata jawer moramora e golo wer, kendo ni wer en kaka mwandu jathum owuon. Onyiso sirkal ni kik tem gimoramora manyalo miyo gidhi e doho kaluwore ni doho kong'ado bura ni chendo ni en ataro mar pend chike mapacho ka to biro nyiso picha marach ne jatend piny. Lazarus Muli menja kom NCSK to okwayo sirkal okonye keto chike mager marito ratir jothum kende neno no chul gi makare. Kali inasema kutakuwa na ati e-citizen system ya kuokota pesa ya wanamuziki. Let me announce here in Manzoni, it will not work. Yes. It will not work because of several reasons. Music is a private property right. Ni ya msanii, ni kama ile mahindi iko kwa shamba yako. Ukitaka upatie ng'ombe unapeana. Ukitaka muunde chama ya kulima muuze, kuna serikali. The government does not help musicians to produce their music. The government does not buy the music. I think some of these people do not understand that how copyright works. Copyright is a private property. So we want to make it very clear, because we went to school and we have worked in government for a long time. Please do not try something that will end up in court and will be declared unconstitutional. Do not give the president a bad name. You cannot administer private rights. So government, don't try that. If there is no public participation, that law will not see the light of day. If it is forced through, we will take it to court. Let's be very clear. Director mochung'ne weche mag somo e sub-county ma Baringo South George Ogeyo owacho ni nitiere nok mar jopuonj 119 mopuonjo junior secondary ka skunde mantiere kuonde ma jomaundu monjo kinde ka kinde onge japuonj kata chiel. Koloso Marigat Baringo South, director no wacho ni skunde mane oyaw tok jomaundu monjoge pok ondikore, to skunde mantiere alwora makono ni kuonde maboyo manyalo keto ngima jopuonjre kama ng'awo. Owacho ni gisekwayo jopuonj mantiere gi diploma kod degree skunde mag primar mondo okony e puonjo grade 7 kod 8 ka girito sirkal ochop singketi Manyien 20 mibiro ter e gwengego. Jod bura ma Baringo South Charles Kamuren owacho ni sirkal onego mak motegno wachno mar ndiko jopuonje tich nikech jopuonje mantiere e gwengege imonjo seche duto. We have a shortage of about 119 still required, meaning about additional 2 teachers per each school. But currently we are persuaded, because we have only 6 primary classes, we have persuaded teachers who are able, the teachers with diploma or graduates who are teaching in the primary schools, to join in and start helping in subjects that they can in grade 7 and 8. So that is what we are doing. But the TSC has promised this year
to hire at least 20,000. We expect to get more teachers to serve in these schools. And I know there might be a program, but when they will come up with that, they should consider affirmative action in regions like my region here. Because of banditry, because of challenges that we have undergone, we need, and I want to, because I have those who have graduated, we will need, when the moment they will be employing, they consider the residents of these bandit areas, because they know how to survive and how to live and move with this population. So I call upon the government to consider us on that. Jumbe ariyo mokadho masira mar mach nomuoche kar dak ma mradi mane kar chung od bura ma Embakasi East. Masira no manokel kod muoch mar tangi mar gas noweyo ka mwandu okethore, jopiny odong kod adhola mag wang' ka jomoko bende nowito ngimagi. Nyaka sani familia mathoth koro temo chukore mondo gidog e ngimagi machon. Joyce Oduor gi ler mathoth ewi kaka jodak ma mradi sani dhach gi ngimagi. Mradi Ramogi Winfred Mutindi majahigni 20 kotimo rako. En gi geno mar chango mapiyo mondo doge ngimane mapile kapile tok tony kowuok e lak tho e masira mar mach mane omuoche Embakasi jumbe ariyo mokadho. Mutindi mane timo tije lwedo matindo tindo mondo konyre godo kod familia mare nigi geno ni obiro dhi maber. Najaribu sana kutembea. Sitaki kukaa hivi. Najua ukiwa hivi ni stress. Unajua ulikuwa umeshazoea kujifanyia kazi zako. Saa hii huwezi fanya. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu unaendelea vizuri. Kaluwore kod geno main godo, Winfred wacho ni oseikore mar chako dok e dago ngimane machon. Kikubwa nahitaji nipone haraka. Alafu ndo nirudi na kazi zangu za kawaida zenye nilikuwa nimeshazoea. E seche ma jogo mane otonye masirano mar mach chano kaka ginyalo dhi mbele kod ngimagi, familia mane joheragi otho e masirano podi nigi buoka. Familia mar mosenindo Martin Simuyu Walumbe en achiel kuom familia go. Ringre ne podi nitiere e kar kano ringre jomotho, nikech familia mare ok nyal yudo omenda mar kowo ringre ne e kar yweyo mare mogik e dalane Bungoma. Tuna yani mwingine, sasa tumebaki hivyo. Hatuna otherwise, hatuna fare. Huko mochari hatujaambiwa, juu alituahidi, hatujaona respond. Harambe mane otim kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino nochoke pesa matin mar konyo jogo mane masirano juko. Kata obedo ni familia mar Walumbe bende noyudo sir matin, giwacho ni pesa no ok nyal romo pango chenro mar iko. Ni yeye tu ametafuta pesa yenye amepata na akapea kila familia 45,000. Hiyo 45,000 haiwezi tosha kabisa. Kwa sababu mojari wanataka kama ni bill peke yake iko around 30,000. Ambapo ukichukua kwa hiyo 45 utoe bill itabaki 15,000. Kwa hiyo 15,000 transportation kutoka Nairobi hadi Bungoma ni pesa mingi. Levis Ochieng Jaohala mane duka ne owa yudo pek chungo ohala no kaluwore ni mwandu duto mane en godo mach no wango. Nikech no wang tete. Actually we have nothing completely. Kidogo mondo mi ichaka fresh. You have to really start afresh and okoyot singamusa konyo completely onge. E seche ma jogo mane otonye masira mar mach Embakasi nyagore mondo gidoge ngimagi mane gidake, gikwayo sirikal mondo ochop singo mane ochiw mar konyogi. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Mano report mar Joyce Oduor bende bakoro terowa e yweyo wa mokwongo e chenro niero kama na inya kuom ote maginyisa ni Jael baba temo kabisa mano mise Juma owadgi Alili Olo ero kama na inya kuom ote mari. Ramogi bende ler e gwenge mag Lora Tenge Homa Bay County kendo amorgi kaka ukelunwa weche manyien kod jonyuol magi dutote. Lendo chopono eyo makare ka wuok uradi mano Samuel Achenje wach kongo moko puodhi onego orum kabisa en gima let wito ji 17 kowuok kuom andewo. Josh kantiere kabuoch Ramogi TV ler mokalo ikwayo Kindiki obi otiek kuong moro mabende gala kabuoche wacho ni kapok okelo masira. Waga wuod Otonglo wacho no OIMORE jo Ramogi wang jowi mar Ramogi ler piach nyaka Paris koro wacho ni pod intiere koda penjo e boma ma Kisumu. Wacho ni penjo jatend migawo makayo teko stima ni to mudho mandiwa mokwako dho hospital ma district entiere kod paro mare mano mar tiekero kama na inya kuom ote mari. Machielo bende aneno kendi en mari wacho ni
Eric Ogwambo gi Mama Clement nero kamana inya kuntiere Wambasa wacho ni ukete Ramogi TV ero kamana inya kuom oteno bende waikore mana banki de machuoka ka bende wadhi duogo koda chendo marwa mangeso ni mano mar mene wacho antiere koda wendo na studio ka waikore mar tak marwa kuma bende wadhi bedo ka watwaka ka wajiwo weche mag somo mag science entiere studio kendie inyalo mana ulonwa nyingi mapiyo piyo ne jogo mabende riti bange. Ajalo ni weche mag computers. Angini kwa dugo ko ki break wadhi wacho mathoth ero kamana enya ibende kikidhi mabor waduogo kendo wadhi nyime koda twak machalo koda mano. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Jopuonjre marito donjo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo dhi mbele koda yiero gik ma gidwa dhi somo kokalo mbui mar KUPS. E yiero no e kinde machien kata kamano ywak osebedo e wi kwan matin mag jopuonjre manyiri ma yiero somo mag science, technology, engineering kod mano makwano midendo ni STEM. Ine mantiere Power Science ing'iyo mar jiwo jopuonjre go oyier somo makamage moyang ni nigi thuolo mathoth mana ni jolony matin mamine ema yudore e pewego. Piny owacho bende medo jiwo thuolo mag tije kokalo lony manyasani ka gigero kuonde tiegruok makamagi e gwenge. Kawuone mine wacho antiere kod achiel kuom mine e paw lony manyasani ma bende loso kodwa e wi jiwo somo mag STEM pachoka. OIMORE Rosi dhinade. Aneno ka jo gweng'u moko osechako paki, nyalo mana nyiso ni to in nyakanye titimango? Nanyasa kwa Bondo, kamoro ni nango. Gisani atimo tij computers. Ngini jomang'eny penjo ni computers tenango.
tije mag mbui gi jok ma somo luongo ni software engineering mani tich mana somo. Gisani an gi organization matiyo miluongo ni Somkoda entiere boma Nairobi kae kamoro miluongo ni Kibera. Yes. Erokamano ahinya. Sama koro wang'iyo jiwo somo mag science, somo mag kwano, bedo midusa kod makamago. Mana kaka ineno iwacho ni kata kiparo kinde machien sama nyithindo tieko form 4 gitimo maber to wadhi ire gi ng'at ka ng'ato wacho kaka gidwa bedo lakteche, gidwaro bedo engineers. To reality ground kaki wacho bedo mopogore. Ang'o matimore makosa ni kanye? Jari en adier ni koth nochako gowa chon ma nyaka waduok erokamano ne somo masani wantiere godo miluongo ni CBC. Notemo mar mondo rire kind kama koth nogowa mar mondo waket gik moko bed marom. Ka anyalo wacho an awuon kana chako somo weche mag computers nang'eyo bang' kana tieko high school. Emana bedo gi gombo mar mondo ang'e matutegi. Tinyalo yudo ni kinde mana somo kana wuok piny mano gik moko nanenga. To king'iyo CBC gi sani en gima nyalo kelonwa kaka nyithindo nyalo ng'e gi chon. Koth nogowa nikech kaka nochako orient nyithindo gi e somo mag STEM kaka iwacho ni bedo mopogore nikech gichake very late, gichake seche molewo. Seche michake seche molewo en gima chunyi ionge godo, ionge gi gombo mar ng'eyo. Opogore gi ng'at moro manochako neno computers kadongo, en gi laptops kodongo, ong'e ni gini tim ang'o to gini tim ang'o. Koro ok nonyal yiero courses go. Mane umiyo neno ka wan gi rem. En rem makwa ok win kendi miyuage but aneno ka en rem manyaka jok ma olony mantiere pinje ma oko bende yuage ni ere kaka wanyalo konyo nyithindo manyiri mar mondo donje somo kaina gi. Ingini sami wache kamano to ing'iyo ni nyathi ma wuoyi ni ok ni bende noneno computer chon, nodonga kamoro achiel gi nyathi manyako. Ere kaka inyalo wacho ni ere pogruok ma koro biro nikech yawuoyi koro somo mag STEM, mag science, mag kwano to joma nyiri to dong' chien. En ni gineno ni kwano tek kata science tek koso ok gidwa somo makamago. Ok ni ok gidwar jahel, wache dier. Gigi te, nitie gima waluongo field mantiere ni nitie gima iluongo ni boys club. Boys club en riwruok moro mar joma yawuoyi. Magibet kamoro, to giparo gimoro kanyakla achiel, to ginyalo manyo kaka gi support each other. Ineno joma mine, gin ng'ama kosetieko school, en gi gik moko mang'eny mantiere pache. Osetieko, kochopo higni 18, pache nitie onego bed noyudo nyathi, onego bed nodhi e ode. Gigi te nyalo yudo ni kochopo higni 35, king'iyo nonro mitimo sani, nyathi manyako mochopo higni 35 owuok e gima iluongo ni technology field. Inano yudo ni ok ni giwuok ni gikia, giwuok ni ging'eyo to gionge gi that support system mar mondo konygi mar mondo gi stay in that field. Tiyudo ka joma chuo ka gibet piny to ng'ato nigi gima kele pache. Joma mine ng'ato nigi paro mopogore. Koro mane gima koro wantiere kae mar mondo manyako konyo. E mondo gikel pachgi kanyakla mondo giti kanyakla. Ang'o mowinjo bed ni timo mondo konygi? Ineno gi sani gima iluongo ni gima kisungu luongo ni early orientation. Wachak puonjo nyithindo manyiri gik moko mowuoyo technology gi e ndalo machon. E kinde ma gichako somo onego bed nong'eyo ni nitiere gima iluongo ni computer kata kodiyo to nyalo diyo kong'e ni en ang'o. Gisani wan gi simu miluongo ni mulamos. Nyaka nyathi matin mong'eyo makore ka ng'e wuotho ng'e diyo mulamos. Lakini be waseparo kaka wanyalo tiyo gi mulamos ni mar mondo waketgi e yore mag STEM gi. Mano pok osebetie. Nikech ng'ato nyalo wacho ni oonge gi pesa monyalo nyiewo godo computer mar mondo nyathini otim. Wiki kweli ni simu ma intiere gono bende nyalo tiyo godo mar mondo wa orient gi chon. Maka gichope age makoro otiko school to seng'eyo ni an ka wuok e school adhi timo software engineering, adhi bedo hardware engineer, adhi bedo an artificial intelligence engineer. Magi gik moda neno ka koro nyithindo dhi mbele. Rosi ng'eni kanyo bende makoro owinjo wakony godo jopuonjre. Sani giyiero courses. KUPS oyaw kendo thuolo omed. Ng'ato nyalo gombo mar timo course ni to kia ibo winjo ka ji te wacho ni ng'ane timo IT to okia ni to IT ni ang'o manitiere iye mondo koro wata nyithindo mondo giyier course makare e weche mag science ma wawacho gi wane gi jogo ma bende sani endie yiero courses. Ne nyithindo ma yiero courses sani
ang'e gima trando gimiluongo ni mentorship osebedo ka onge mang'eny e kind joma nyiri. Ei mentorship ka asebedo e field ni kuom higni 6 sani. An tija maduong' en chiwo gimiluongo ni mentorship. Kono nyithindo manyiri mar mondo ng'ama yiero course mag IT gi kochako gi e tiende. Ang'o madwarore mar mondo okonye godo. Nyako chop kama koro wuokie, ono we somo koro dhi manyo tich. Ma dhi kete gimiluongo ni odhi bedo exposed to different things, different ways of working. Koro dhi yudo ko otiyo gi joma chuo to bende pache nyaka kwanye iye kae. Yes. Koro sani ng'ato ka dwaro course maber, mano mar madhi gi lony manyasani. King'iyo pap sani mane ma ineno ni ber ma bokelo ne yuto. Gitegi nyalo kelo ni yuto kaka ng'ama dhi puonjre. Sani gima ringo ei mbui sani mang'eny iluongo ni artificial intelligence. Ng'ata ringo mar mondo som course no. Kik wavuondre ni ang' ni som artificial intelligence kikia gimora mora ei field moko mowuoyegi. Inyalo timo gimiluongo ni software engineering. Matiende ni inyalo mana develop applications kaka WhatsApp, Facebook, TikTok. Koro ibende inyalo mana konyo jomoko mar mondo create ne jomoko tich. Seche mi develop applications magigi, inyalo tiyo godo e uso gigi. Inyalo konyo jomoko bende uso gigi iye kae. Inyalo puonjo nyaka jomoko kaka bende ni loso mari ni koro ibedo like a mentor to them. Nitie gimiluongo ni data science. E data science ka ji mang'eny kiae, but onge like a decision ma dhi timore kapok analysis moro timore. Magi te timore mana gi data science. Nitiere gimiluongo ni DevOps engineering, mano jok motimo a lot of software engineering ging'iyo mano. Terms go dongo ng'ini ji biro puonjo ni mago to wacha. Koro mang'eny wanyalo mana like yawo ne jowinjo te gine ng'ama dwaro chande. Koro wabiro yudo thuolo wanyise ni mae gimae kisomo to mae gimi nyalo timo. Ema bende kelo mondo wang'iya ni to jok motimo kata weche lony manyasani kata IT gi gitiyo kuonde mage. Thuolo nitiere kuonde mage. Jok motimo IT gi thuolo nitie kamoro amora. Kata une studio kae nitiere thuolo ne jogo. Mana nikech ok ginegi. Ineno ka ng'ato timo IT to wacho ni an ng'ada mana dhi tiyo office machalo kamae. Ok ong'ere no bende nyalo create office mare en owuon. Onyalo ndikore owuon. Onyalo loso office en owuon to ndiko nyaka jomoko. Kineno kawuono kwa wuoyo wi somo mar business. Somo mar business kaneno ka ng'eny gi ji otieko to ng'ato wacho ni an aweye gi kae. Nitie gimiluongo ni fintech engineering. Odil gi a lot of financial things matie bank. Bende inyalo bedo achiel kuom gi kisomo gi kainagi. Inyalo dhi timo agritech, ng'ama somo agriculture gi pur gi. Kitieko iriwo gi gigi mitimo mag IT kande. Tilosa tijini wuon. Okirit mar mondo jalonyo bi onyisi ni yani crop nini gini nigi shida kamae. Koro inilosa application mari manyalo konyo detect all these diseases. Itima tiji to dhi mbele. Ma ongere mora mirito mar mondo ng'ato bi okonyi godo. Tibende kiseloso magi ikonyo go jomoko bende. Koro ineno ka i-create opportunity ne ji mang'eny. Yes. Ingenia nitie report moro ma bende wakete yamo kae. Waneno ka jopuonjre loso gik moko. Giyango gik moko, nitiere machine moloso ma detect sama pi oula biro mondo koro ogeng'. Ne oseneno jopuonjre moko koloso kata ndege ma ging'e ni engineers. Nitiere mathoth ma jopuonjre osetimo. Mak mana ni lekno togi kanyo ok dhi mabor. Piny owacho winjo bed ni timo ang'o mondo okonygi. Kanyo tang' no ywag ne piny owacho. Nikech seche ma nyathini onyiso gi kizungu luongo ni innovation mindset. Seche ma nyathi osenyiso ni en gi paro mar loso gimoro manyien. Onego bed ni piny owacho biro kanyakla to wacho ni ma nyathi makwa riwo pache kamoro achiel ma luongo jomoko jolony moko ma mokonye otimo ne gimiluongo ni mentorship. Onyalo create applications manyalo change the world. Wan gima waneno ka piny owacho timo ng'enyne en gidepend gi jok mowuok oko mar Kenya mar mondo olosnwa giwagi. To giwagi wan gimiluongo ni resources. Jogi te nyalo timo gigi mano komiyo gi thuolo. Koro onego bed ni imiyo gi thuolo. To kok wang'iyo piny owacho, wan ji giwegi. Ang'o ma wanyalo timo ne jogi? Wanyalo kelo gi kamoro achiel mar mondo gibed like mentors ne jok madadonje university kaka magi. Yes. Erokamano ahinya. To ne
Ntiere jogo mano ko yudo thuolo kata no gitimo mabere science o gitimo mabere kwano. Be gintiere gi thuolo e pao lony manyasani ni. Ang'o ma ginyalo timo? Pao lony manyasani ok dwar ga gik moko mang'eny. En ga ni odwaro ni bende in gi gombo. Gima kizungu luongo ni interest. Kibedo gi gombo, buro dhiri mar mondo isom gimoro mawendo, milos moko mopogore. Bedo gi gombo mar in iwuon cha. From there, kowuok kanyo, tibiro yudo ka ng'ato mi kony mopogore opogore mar mondo ichop kuma idwa dhiye. Nero kamana ahinya. Mana mapiyo piyo ka watieko nikech aneno ka sawa bende tin. Intiere koda riwruok mari kata ka riwruok mari ma bende iluongo ni Som Koda. Ang'o matimore kanyo? Gi Som Koda sani wawuotho e skunde ka skunde, wan gi skunde mwariwore godo, wan gi organizations, iluongo ni community organizations mwariwore godo. Gi sani Shofko mar puonj nyithindgi e software engineering, wa tiyo kamoro miluongo ni DDD, digital divide data. Gisebedo gikonyowa by the way nyaka kama wachopeni, kendo konyo jopuonjre e gigo duto te mwatimo. Wan gi riwruok mag nyithi skunde mag primary, wan gi skul ka skul wawuothe to wanyiso gini mae gima gitimo to gimiwa thuolo kwa puonjo nyithindo matindo tindo gi about software engineering, data science gi. Koro mano waseneno ka nyithindo bedo gi gombo mar ng'eyo mang'eny e weche mag science. Magi chako kodo chon. Oimore Jael ma viko di kantiere Mombasa. An atimo bachelor's mathematics to sani en higni 7 nyaka na graduate to pod aonge tich. Wakonyo nang'o nikech mendie toyo chuny. Mago moko kuom ywak ma bende ji ntiere godo jomosomo engineering, weche mag kwan, accounts genege. Ang'o minyalo nyisogi? Awacho pile pile ni kik chunyi tho kapo ni setimo gimoro to pok yudo tich. Penjri ni yani, ang'o manyalo timo machielo mar mondo amed gima asesomoni. Mar iluongo ni stand out, mi ka kimiyo jomoko tich, tineno karatasi koro bedo man gi weight moingo mag jomoko. Yes. Mondo koro ng'e otas no. Otas kamoro tiyo. Yes. To kopogore kod otas, nikech osewacho ni thuolo nitiere. Sani bende ijiwo rowere ni many tije owuon. Waseneno ka piny owacho gi yawo ICT hubs, ICT centers nyake gwenge. Ginyalo kawo thuolo mane, opportunity mane mantiere kanyo ma bende ginyalo kawo. Mondo kik irit mondo higni 7 ng'eny kabisa. Gima kika wuondi ni sirikal temo yawo ICT hubs gi gwenge. Lakini ok gikel jolony mar mondo puonj ji. Mane shida mabitie. Jolony go nitie. Jolony go ng'eny kabisa. Jolony go ng'eny kabisa. Nyapenjo jatije MCA moro ni ang'o mwanyalo timo e Siaya kanyo gi gik mwatimo gi mar mondo opuonj ji mopogore opogore. Mwachope okang' moro mani kwada manyo jok malosonwa applications gi to kwadhi oko. Neginyiso wan ni gigi ninda kae nikech jolony go ok bi. Gibendo gimany jolony go. Ka gidwaro manyo jolony go. Gitrude kod an anyalo miyo gi mang'eny kabisa. Mar mondo ng'ato bed gi knowledge e gik miwinjo wawuoye gi. Mar mondo wamigi tije gin giwegi koro girit ni ndiko gi. Ng'ato bende penja kendie ni en adier gima jatend piny nowacho ni sani igwetha kompyuta to dola donjo. Une jolony e sekta no. Mano timre mang'eny e pinje maoko. Pinje maoko mayowa talents maber. Nikech ok ginyal e sirikal ok ginyal chulo jogo. Koro gineno ni eri gidhi chit pinje maoko, giyud pesa kocha to giduogo koni. Gidak adaka, ok gichul tax bende. Mane bergi. Koro jolony gito nitiere. Koro kigwela kompyuta kamari no tibiro yudo pesa. Manyiso ni nikech ng'ato dwaro dola ni. Ere kako dhi gwele? Ana gwele kindie to dola ok donj. To ni nyaki ketri kama kare kanye. Bedo ineno kaka gigi lokore pile ka pile. Bende isomo Manyien, are you updated with the new trends? Koki bedo updated. To koro kibedo gwera dola. Mano bende aparo ni dine skunde nikech skunde bende ok lo curriculum gi. Gima no chako puonjo information technology higni 10 mokalo ema pod opuonjo sani to waneno ka piny olokore. Koro wachak gi skunde machien ko chako so chako gi kanye. Chako gi skunde biro kawo higa mang'eny. Kik wawundre. Mbui no biro gik miwinjo wawacho gite gintiere mbui. Trends gite kidhi mimanyo gi e mbui kacha tibiro yudo gi. To gibiro mi gimiluongo ni suggestions mar kama inyalo yuda kinyalo medori.
Kau thuolo mari gwel mbui tigi mbui maber okonyi dongri kinyi yud tich. Kiki wach ni ok nakonyora nikech natiyo gi mbui. Nikech ng'ato bende ineno ka thuolo mang'eny okawe ne simbe, entiere Facebook, entiere TikTok, thuolo magi moketho gi dongo nyalo tiyo somo makama. Ano otini ma simple nyanango to nyisna go ni anti mano timo ICT matiere gi degree. Onyalo na bade. Entiere nango Central Sakwa. Mbone ngonga ngomo timo ICT. Nikech ICT duong. ICT duong. Yes. Konyisa no ngonga ngomo timo to kwanyal dagi konye. Yes. Ero kamana ahinya. Aya, koro sama koro watieko kendie en inyalo chiwonwa wach mogik kijiwo godo jonyuol kanyakla kod joma mantiere kod gombo mar bedo kanyo. Ne jonyuol magombo mar mondo nyithigi otim gimiluongo ni STEM courses pokoleo. Kata en mana jegni 30 pokoleo. Thuolo nitiere. En mana ni bende en gi gombo mar some. Kosebedo gi gombo mar some, ere kaka odwa nokonye. Kodwa nokonye, owacho ni mama gi baba mai gi gima gini madwaro timo. Unyalo konya nadi. An awuon an mawuoyo kodi ni an akonyo ga ji kaluwore gi gima ng'ato dwaro. Nikech ok nyal chune mar mondo ng'e gimoro achiel. Seche moseng'e gima dwaro ni bang'e obongo ne biro yawre to wacho ni nitie gimoro kacha ma koro nyalo gombo kendo ng'eyo mondo tim. Yes. Kochopo kanyo koro nyalo konyogi. Ok ang'eyo ni ginyalo gombo mar mondo giwuo kodwa achiel. Mane machielo mabende adwaro nikech aneno ka ji mathoth dwaro kanyo mondo imakne gi lwet ji. Inyalo weyane yo ma ginyalo tudre kodi? Ang na migi namba tabiro kwayo ni namba miyo gi Satich. Ariyo kinyi nyaka 11 odhiambo koyie. Toke kanyo kik ugo. Ero kamano wana namba ni mapiyo piyo. Namba 7 1 8 Ero kamano mana ke nuwe mapiyo piyo. 1 8 Ero kamano mano kanyero roso keche mano jatije mar riwruok ma kowuoyo e thuolo mantiere for science inyalo kawo thuolo mar dhi yweyo machuok ka waduogo to wadhi nyime koda weche manyien mag OIMORE. In the heart of Nairobi City, this February, a divine convergence will take place at Nyayo National Stadium. The Churches of Kenya extend a heartfelt invitation to you as we welcome your servant, Pastor Benny, renowned for signs, and miracles. Join us at Nyayo National Stadium on the 24th and 25th of February 2024 from 3 p.m. daily. For more information, call at 0796 92 8052. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Shemejina, bugiye waro mukisumu. Ateri bayo, ateri chamongege. Atwechiyo, minwenge ni dwaridala. Uwete bao. Mondio tuma marse yote kaka sikiza tune mari. Desta aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo jodak e sub county Masuna West yago rochruok mar arita kwe e kuonde dak kaka Oruba mayudore boma ma Migori ka giseyo jotend arita kwe kuom yulo e tich. To kaka ripota marwa Jojo Malero, jodak ywak ni apisas mag arita moko osebudho ahinya e gweng'no, gino mokelo ng'iyo e kindgi kod jodak ma bende mono gi tiyo makare. E kinde mari geche dai sub county Masuna West to imere gwego mag Oruba kwano ji ma ok tin e bich ma osenegi e monj ma itimo kod jokuoge e gwengego. Nek ma otime machiegni en chieng' tich adek mar jumani mar rawera ma hike nie diere ne onegi e boma Migori. Gini oken mokwongo ka osebedo inegi ji seriously. Nyocha ka pok obudho wawito sojas ka 3-4 iyudo ka kumanyo nege owadwa ni kanyo chako tong'e soja total kanya achiel no motho, bathe kanyo chako tong'e soja machielo mane rito duka mara piko otho, bathe kanyo chako tong' soja machielo mara Natha Faith Assembly e kanisa motho. On sa pagari sedonje ot iloruri e dhot nikech arito osebedo marach. Nwaneno chien kaka noneg sojas. Investigation ma joge osetimo sofa pok waneno. Kaka jopiny pok wawinjo ni to ere kata ji 2-3 mano make wachno pok omaki. Koro wapenjore kaka jopiny ni to kare sirikal oyo mage. Nek nosetudi kod rochruok mag arita kwe e gwenge mathoth e sub county Masuna West. Ka opogore kod nek, jodak mag Masuna West wacho ni dukni iture kinde ka kinde kendo mwandu bende kore kwalo e sechego mag otieno to inye kar dakno ma Oruba. Bus park kai, in fact nyaka chuma ji dhiye, jogi biro matur ma pesa manye nie ye kanyo gi kao. Dukni oturo Oruba ka dukni 3 kendo jomoko bendo chako tong'e. Oganda keto sen jotind arita kwe e gwego mag Masuna West ma koro giwacho ni yulo e tich. Ka otele kod pito wuor giwane mokumo bila sani madho mana chang gwego mag Oruba e sechego ma onego gichiw arita kwe. Wan gi arita monego bed ni ng'iyo ni japiny odagi kwe to gini ok gitim. Iyudo ka polise luorore e town ka
wawuoni girito ngima ji to gin kare giwuotho mana kuonde changa ka gichoko pesa ma ok wanyal luor mar wacho. Kidhi e town ka kuonde ma iuse kuong gotieno iyudo ka giwuotho group mar ji 5, 4, 3. Polise wa maka ok aluor mar wacho gidonje tije mopogore. Giwuotho ma e kore kam iweni gin nyithi gweng'. Nukao control ma patrol ma ka onego benu timo all over the night ma nyaka sani yudo ka onge kata jamaundu moro achiel mosemaki ma dang' wawach ni koro ng'e weche gi malong'o. Gidwaro mondo jotend arita kwe otim apedha ne jokuoge ma osebedo ka koro sandogi e bomani ma Migori kod alwora mare. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonjre masomo e skul ya Senge sub-county Mabondo e Siaya oloso masin moro mageto konyo e fwenyo to kod geng'o midhiero ma ikelo kod ohula mahinya e kinde ma koth ng'eny. Masin no mantiere koda king'ora matiyo gi teko stima nigi teko mar fwenyo e sama aoche chako pong' ahinya to e gwenge ma midhiero ma ohula. Ripota maro e kaunti ma Siaya Joja Molo olimo japuonjre no kendo losonwa sigana ni. Midhiero mar ohula osebedo ka mono jopiny nindo e thoth gwenge ma kaluo ahinya to koluwore ni kinde ma kamagi thothgi ojadaro e miechgi, mwandu bende ojaketho to kata mana tho bende thoro neno e kindego. Kata kamano japuonjre ma jaklas 12 kendo timo somo mar science e sikundi ya Weche Usenge Eugene Otieno sani koro loso masin manyalo konyo e fwenyo sama ohula chiegni muomo e kinde koth, kendo en gi teko bende mar golo siem kata milome ne jodak e gwenge ma ohula jamuomore mondo konye geng'o lal ma midhiero ma kamae nyalo kelo. Gima osebedo ka thago arethinwa en kaka wasewinjo ka oganda wa makano sa ka sa en mana ywak ne ofula. Emomiyo wan koro ne wabiro gi paro manya konyo mar mondo mi ging'e seche ma ofula biro. Nikech ng'enyne ndalo ma ofula biro ok ging'e, koro gipapano ofula. Emomiyo ne wabiro gi gini kae manyalo konyo ndalo ma ohula dwa muomo. Otieno lero ni masindni nigi teyni kod king'ora maliel kendo ywak e sama pi medore aora. Koro gini en gi weyni 3 ma watiyo gi pi kaka mondo mi oter stima. Koro ka osebet gi stima, wayudo ni ka pi idho e aora, to pi kawuok piny ka odhi tieko complete circuit ni aeto tani liel. Seche ma tani liel, odhi miyo ji ng'e ni pi medore e aora. Ae ka tani oseliel, kapo ni pi omedore podi mochopo kama aora nyalo barore, to odhi miyo circuit makani be bedo completed. Koro kobedo completed, to bulb ni dhi liel, aeto alarm be wan go kae madhi ywak. Seche ma alarm no ywak dhi nyiso jogweng' ni koro to aora dwa muomo. Mano dhi konyo gandawa mar mondo mi ging'e ni ofula chiegni mar mondo mi gidar. Owacho ni kaka yor neno ni gitundo ne ji duto te gwenge ma pi mamuomore jakelo e midhiero, koro gichano bero masindno ka giparo tude yor mondo bed ni onyalo oro ote kokalo e simb ong'we yamo e sama ofwenyo ni aora chiegni muomo. Gik moko mane waparo medo kuome en ni gisani watiyo gi betri, emana ni inyalo kete gi sola mar mondo mi kik bede ni mach rume. Aeto kendo wanyalo kete gi simu mar mondo mi obed gi nyalo mar oro message ne oganda mo odak kanyo kata ma gigi ni kanyo. To seche mo oro message ne oganda ma kanyo, to bo chako oro ne message ne joma tiyo ne emergency. Koro kagi osone gi message to gibiro to gikonyo oganda wuok. Ae seche go be sim no iketo gi GPRS makonyo ng'eyo ni to gi kanya madwa muomo mar mondo mi gidhi kanyo. Masindni bende manyocha ne oyombo kendo miyo jopuonjre ma Usenge go loch e kinde piem manyocha ne obagi mar nyiso kit lony mar science e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga jumbe 2 mokalo, ka japuonj ma Usenge kuno Richard Omeno wacho ni masindni nyalo konyo ponono ni piny owacho nyalo rwako rieko ni. Gima nyalo wacho gi project ni kalure gi matimre yo Imbo kocha machiegni gi Budalangi kucha, Kano kocha,
kata samoro river yalaku. Ma project ma ka sirikal nyalo kao malosi through these boys magilosi magi kete gima nyalo bedo as a measure to curb the effect of flooding in the country as a whole. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Grube maheo miadegi prabich, jogo moda kod ngol, jopunjire mag Tibet, rowere kod mine mowuok e wards prade kod abich e kaunti ma Kisumu, oido sir mag dongruoge mopogore kuom jaod bura ma Kisumu, Ruth Odinga. Dongruoge makamago manosidha yanga kawuone nyasi mobagi skul prima marabur, otingo basari maromo milion 8.8 koke aguch omenda mar ngaf. Tiegruok e weche mag pith kod puro kothe mopogore kendo medo negi ndhadhu, tangi madongo mag pi e kinde moko bende nomege. Ruth Odinga yango ni mine maloko rech bende biro yudo yedhi mamekgi 8 magibiro timo go Kilua. Owacho ni ma en yo mar tieko midhiero mamiloe kaka tiegruok eka giyud rech e dho. Now, I'm going to be able to give over 350 groups money for women empowerment at 8.8 million. Today, I'm also giving out value addition checks of 10.4 million. I'm giving bursaries and scholarships of 8.8 million. And I'm giving 8,000 chicks to community here at about 5.5 million. On top of that, I have the tanks for the irrigation that you are seeing across there. Most of those tanks are going to schools, but some of them are going to women in the communities, they're going to go to the communities where they're going to be mined by the women groups. And because normally when we have the water tanks, they don't have enough money to pump. We've decided to give them solar water pumps that go with the tanks so that they can be able to use them in the community. Amesema yamelenga wakina mama, vijana, and people living with disability. Hongera dadangu. Hongera sana and I salute you. Na huu ndio mwelekeo. Jamani, hii pesa ya serikali wakati inatoka, wacha sisi kama viongozi tuitumie vizuri. Ile kazi ambayo dadangu Ruth Odinga anaoifanya tumekuja kushuhudia, na ikiwezekana pia tuweze kutabizi ambao anayafanya yeye huku, tuweze kusukuma pia sisi katika maeneo yetu kule mengine mbalimbali. Ankabet kaka uono tambadu wasoma somarieko tadu wasudo ga sudo mabei mondo TVS maneno ka ama dia sudo go mabei. Wan kore pau tuke kuma ringre Gervais Hakizimana ma en kocha mar Mosendo Jang'wech Kelvin Kiptum notere piny Rwanda kawuono motelo ne iko